Machiegni kendo nyakora mogi bang'u ke ywe adundo wadhi nyime gi weche manyien mag ang'ich welo dhi ma kawuono. Kwan nyiri maloyo 2,000 osetimnegi nyange thuolo mar dweche 12 higani, kwan mani malo ka ipimo kod higni mokalo. Luoro nitie ni luoro nitie ni kwan mathoth mag nyiri ma otimnegi nyange e gwenge mag Kuria weyo sikul kata nyalo weyo sikul gi e kore e kinde mabende jokedo kod nyange manyiri wacho ni gidhi timo nonro mar ng'eyo gima omiyo nyange mag nyiri osebedo kamedore e gwenge mag Kuria ahinya to higani. Jafwambo marwa Joe Juma miyowa ler mathoth kowuok e kaunti ma Migori. Kwan nyiri malo 200 ne otimnegi nyange e kinde mar dwe mar 12 mar higani e gwego ma Kuria, kwan mabende ni malo ka ipimo kod higni mosekalo. E kinde nyasi mar giko mar nyangwengo ma Kuria dwene mane otele kod jodong Kuria, kwan mathoth mag nyiri mane otimnegi nyango ne onenore. Kila inchi hata mzungu mila na desturi ipo. Kwan mamalo mag nyithindo manyiri ma okale nyange higani okelo kibaji maduong' ne jogo mosebedo ka kedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori. Mondo koro wakaw mine mondo wabed go piny. Mine osewe thuolo ni ne jodongo ni ema ng'ado negi rieko. Ni jodongwa ma Kuria Kenya koni chiko itgi ahinya ne jodongo ma Tanzania. Benda dhiama terruogno mar Micontrap mane wuok kinde romo mane okelo kamoro achiel jogo makedo kod nyange mag nyiri e kaunti ma Migori wacho ni yo ma nyange mar nyiri ne otimore e gwengego ma Kuria higani en ranyisi ni nitie dok chien e kedo kod midhiero ni. Nitie involvement mag international community, nitie involvement mag sirikal, mag media, nitie sheria mag piny moketi, nitie punishment. Koro paro ni wadu ang'en to ang'o momiyo kidhi nyime mindset ma akili pach ji to ang'o momiyo pach ji kuok gin kata chunygi. Jogo mochung' wechego mag somo nitiere kod luoro ni dek kwan mathoth mag nyiri ma otimnegi nyange we sikul ka jochiw thieth bende komachielo tudo kwan malo mag nyiri ma otimnegi nyango kod medruok mag tuochego mag nyodo. This FGM is not something that you can advocate for. Even you cannot wish for your sibling, your sister or even a neighbor, because the health implications of FGM is not something that somebody can smile about. Some can even have traumatic childbirths because of the health risks associated with the FGM. They can have the obstructed labor. Apisa mochung' wechego mag somo e gwego mag Kuria West Ann Magoko wach ni kono malo mag nyiri ma otimnegi nyanga osebiro kaweyo sikul higa ka higa. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%. Lipot mar kweno mar higa mar 2019 yango ni atamalo 15.1 mag jopuonjre e gwego ma Kuria East weyo sikul kapok otieko, kabende maromo atamalo 21.5 bende ok nyon sikul. Atamalo 12.2 kende ema tieko sikul e gwego ma Kuria East. To e gwego ma Kuria West, atamalo 18 mag jopuonjre weyo sikul kapok otieko, ka atamalo 16.7 tok nyon sikul. Atamalo 14.7 kende ema tieko sikul e gwego ma Kuria West. Kaluwore kod medruok ma kwan nyiri mane otimnegi nyange e gwego ma Kuria higani, penjo thoth malo duoko. Nikech luoro ma jodongo oseketo ni ka onge nyangu to nyathi manyako ok ni kare kendo miyo ok ni kare, omiyo nyithindo manyiri chunore ni nyaka tergi nyangu. Na tumesema kwamba pia serikali haijarudi nyuma, imejaribu kung'ang'ana, na kuna wale ambao bado waliokolewa, kuna wale bado hawakuenda, hii imeenda juu. Labda pia tutaangalia sisi kama Micontrap Kenya tuko kwa ground kila siku kila wakati tukielimisha jamii. Jokedo kod nyange mag nyiri wach ni gidhi nyime kod tim nonro mar ng'eyo gimomiyo nyange mag nyiri seche moko dhi malo to seche moko dok piny. Koro wasebedo kata researchers, international researchers mabiro Africa tim research. The lastly when we met with the Norwegian government, negiwacho ni gini te kendo wachako doge research. Wan gi jodongo ma kawo gini kaka ohala. Kiwinjo e kinde ni tiyudo ka jodongo mogo bura piny gi dho wacho ni jodonga ich chudo moro nyaka bedie, remo chwere
Iye. Josiasa iseyo kuom rem wuok oko mar kedo kod nyange mag nyiri e gwego ma Kuria, to gwego mag oganda makedo kod nyange mag nyiri bende chano nywando joma chuo e kedo kod midhiero ne. Josiasa ma Kenya ka bende kokawo gino matek ahinya kaka gikawo siasa magitimo mondo gikony community magi mondo bed malo, koro gimbe ok control gi. Kata international ground kocha kwa wasensitize ji kipogo gi ma iketo mon koni tiketo chuo koni. To see, because of culture, social control, mon ok dhi voice gima opuonji ka ot nikech giluoro chuogi. To koro ber kiketo mon gi chuo gite. Koro dhako winjo, family te winjo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koro Ramogi kowere kod mago mag nyange mag nyiri to wang'iyo chopo lek. Chopo lek dwaro kinda. Kata obedo ni samoro obadho bedo mathoth e yo. Kawuono